Thum moro ma wende mag Injili nowacho ni wuoth pod bor. Kare pod obor, to bor maromo nade? Easter, gini otamo dhoge riek wacho. Inyalo miwa ni to piny dwa chom kanye? To bende wan kaka oganda Luo, bende wasebedo kwa ng'eyo gima wadwaro nyaka ne wachak wuodhni e Kenya ni? Aparo ni wan e Canaan, to wakia ni wan e Canaan. Nikech wan, kawawacho wach ma baba nowacho ni wach ohala. Giyaro kuma ohala itime. An arango kaka ohala nyaka bed ni inyalo tim mondo ng'ato nyalo yudo yutone, to oyudo yutone e yo ma onge kaka ichande. To warango kaka sama wayaro gigi, nego bed ni yaro ni yoregi oting'o jok mage, rawera matiyo kuonde mopogore opogore ni kure. Wan kaka jok matiyo gi mine matimo ohala miluongo ni under blue economy gi green economy. Warango ka ji tiyo matek to ji pod kia ni kuma gitiye ni yore mage giminyalo bet go mondo gichop kuonde ma ohala itimo e yo mayot maionge gi luor ni sama itiyo ni ntiere jok ma joga ng'enge mantiere bathi to sama watimo gik mopogore opogore ni onego bed ni watimo gik moko mopogore. Kata sani an aparo ni kata e Canaan wa kae aneno ka East African Community dhi bet mana ka. Nikech ka East African Community obedo hosted kuma wantiere Kisumu kae, wadhi yaro yore mopogore opogore nikech mano e development mwadwaro. To katieko tawacho niya, baba noyaro yore mag mine mondo obed e loch. So wadwa mondo sama mine bedo e loch kae, wawinjo weche mang'eny ka mine bende e yorewa kwa wawuotho mbele ni onego bed ni wawuotho kwariwre gi mine apart from chuo kaka wabet ni. Nikech duond mine bende nyaka bed ni otegno kuma wantiere ni. To ka duond mine owe oko, mine mopogore opogore marawera gi jok mong'ol montiere opogore opogore e telo, ok wabi yudogi kuma wabetie. Koro wuodhwa ni wasebedo ka waweyo duond mine. Kata ka E ng'ado waneno weche. kaka wabet, kaka wabet. Mano ibanwa tong' koni. Eba tong' kono. Mano nyiso ni already pod wawewa, owewa oko. Pod wana mana jo wafuasi. Ooyo, jomomakonwa waya kocha midusa mekwa gin agina mine te. Mane head office Nairobi. Waket mine mondo negi kigo twak. Mondo jok moko sama kigo twak to gintie. Eka mine matindo boneno rawera, boneno ni ginyalo bet kuonde mopogore opogore. Erokamano ahinya. Ing'e ni chenro ni bende Monica, mano